Nonro duto osenyiso niya ni rate mar nyuol ni piny mogik e Mount Kenya. Gin ema ginyuol mathin mogik. Ki compare gi kaka jo Western nyuol kata kaka gi jo Nyanza nyuol, birth rate wa ni malo. To kitimo census to gin ema population gi o increase moloyo mwalo koni. Mano to kwan mane? To mano ema nyisi anyisa ni gini ok en kaka ji pare. Manyiso ni nitie kaka data ma kore gi koni otimo. Ei Mount Kenya emimiyo mine pesa mondo omak ich. Ei Mount Kenya ma kata jotendgi osewacho ni kong'o ni osetamonwa chuo onego transformer te maonge nyuol. To kidhi kwan ji tiyudo ka gin ema gin gi ji moloyo ji te. Manyiso ni gimedo namba gi. For example, Kiambu miwacho ni nigi kura karibu 1.4 million. Miriambo mapok nodwaro yudi. Kech gikwano nyaka nyithindo mo register mana e University Jomo Kenyatta, Kenyatta University, Zetech, universities mang'eny mantiere kanyo. To nyithindo gi sama ji go kura, ing'e ni they have gone back to constituencies magi. King'iyo namba mag jok mawuok madong' kanyo ero, gin joma tin kabisa. Koro aparo ni sani kotim cleaning mar register, 5 million ma ikono wacha, ibiro yudo ka onge. Ting'e ni macha ne ginyalo protect nikech ne gin gi the full infrastructure. Mae koko ni, mae Ruto must go cha. Omiyo in kineno to ODM dhi chung' gi Ruto kendo nyalo yudo komno mar ariyo. An awacho ni oganda Luo.